Jodak e gwenge mag Kahawa Sukari, buore Nairobi opuoyo chenro mar Huduma Mashinani ma giwacho ni biro kelonegi yot e yudo chenro mopogore opogore mag piny owacho kendo gibiro dhi nyime gi tijegi ma pile maonge ng'ikruok moro amora. Ma kaluwore ni gisebedo ka giwuotho ndamo mabor mar yudo chenro kaka ndikruok mar yudo opande, bursary kod manyo oboke mopogore opogore mag piny owacho. Jodago kata kamano owacho ni nyaka koro ket okenge mag neno ni apeyni ma kuondego olosi kendo jodak oyudo pi maler. Koloso e kinde nyasi machako chenrono ayanga e gwenge ma Kahawa Sukari, MCA ma gwengego Kennedy Odhiambo wacho ni MCAs tiyo matek mar neno ni oganda yudo chenro duto e kinde mowinjore. Huduma tofauti tofauti, tunaongea mambo ya bursary, tunaongea mambo ya development ya ward. Pia on top of that tuko na chief ambayo pia tunapeana kitambulisho na pia tuko na chairman ya welfare ya area hii ambayo bwana Mwaniki amenivisit hapa. Pia yeye pia ni kama yeye ndio chairman ya welfare ya Kawasukari mzima, ward mzima. Sasa yeye pia tumezungumza na timu yake mambo ya zile vitu inakuwa Kawasukari. Nimefurahia sana kazi ya MCA kwa sababu kama ni bursary hatusumbuki. Unaenda tu bila hata kama ujui mtu, itabidi uwe ujue mtu. Unaenda tu kama msaidizi. Na kama ni maji, kwa maji sana nitaweka mkazo sana. Tulikuwa tunasumbuka sana. Tulikuwa sometimes tunapewa maji hata kama unaweza pata maji, unakuta wengine wamenunua maji kama miaka 6. Sasa hiyo kitu imetufurahisha sana. At least tunaweza shughulikiwa. Kuna haja kwenda kupanga line ama kubook appointment. Hapa iko karibu na iko sawa kabisa. Saa kwanza wa maji na stima wanafaa wakuje hapa kila saa. Watu wa serikali wanafaa wakuje hapa kupatiana huduma, because si kila mtu anaweza enda. Kwanza watu wenye wako na disabilities, si kila mtu anaweza enda kwa ofisi. We have been working together. We have always been cooperating in matters concerning the development. And we have seen that in terms of the water, the roads, and many others. The other area that we have also partnered with him is that in terms of the social activities and even in terms of the health.